ni onowacho kata nondiko ne od bura kowacho ni koro paro mar chik kata bill makamano bed deleted. Onyalo bedo abeda deleted kamano ma which will godo kosango ma timore. Article 115 mar katiba wa mar Kenya oyiene president mondo refer bill mora mora mokelne for assent back to parliament for reconsideration. Ma paro ni eno wacho no withdraw koro ka gidok concerns mabedo en ni parliament koro sani ni recess to recess gi ko chakre kawuono ko chakre nyoro 26th onego bed no rumo 23rd of July mabo yudo ka 14 days cha osekadho to kinde ka 14 days osekadho to chik no bedo lo but ni onge kaka atemo macho mokuongo cha ni onge gima tamo president onge chik matamo president mondo o direct ni speaker oluonga special sitting kech matokoro it is an extraordinary circumstance mondo luong special sitting mondo make sure ni gini obedo debated okochuno ni nyaka warit ni nyaka chieng parliament boduogo bete 23rd July maboyudo ka time osekadha ahinya koro sani we have to put in measures just to make sure ni gini nyalo duok bedo debated kata stima parliament onego bed ni nie recess. They can just be recalled back to have a special sitting purposely mar gini kende nikech the law was made for man was not made for law koro ka nitie necessity mama en very necessary to nyaka woga recess cha giduog mondo gidebate gini. Janino moro bendo penjo wachno mar housing levy ko penjo ni ka ani chula usara mar 15,000 bendo winja chul house levy. Tax bracket ordinarily any as long as you are of a taxable income okonego bed ni levy temo ket kanyo should be deducted from you. Koro ka 15,000 kicha the last I checked salaries mag below 10,000 below 10,000 and below was not subject to tax but over time gisebedo ka gi revise minimum wage koro nitie bracket ma is not taxable to nitie bracket ma taxable ko out of the 15,000 can gross to money 1.5% nyaka dog the housing levy. Yeah. Charles wino kaduke to akokinyi makawuono nitiere joneno mabende openjo mathoth ahinya ka koro giwacho ni ero wapenja ne Charles wino mokuongo janeno moro Ruth Nyathi Ochengo penjo kanyo ne ka